Asebiro Yesuna Akulora ni komanda jaler Atingo bada Danyisi mar surrender. Hallelujah. Aduoko ne Nyasaye erokamano. Amiyo nyinge pak kendo apuo nyinge. Nyasaye majaber. Erokamano aduoko ne kendo nikech oritowa juma mangima. Kapok waromo kendo koro waromo seche machalo kamagi. Kamoro amora ma intie aduoko ne Nyasaye erokamano. Nikech wachne modhi wacho. Mowacho ni wach Nyasaye kelo ngima. Miyo kama intie dembri ademba bed mos mondo wawinji ni to wach mane Nyasaye nigo kodwa kawuono. Adwa ni mondo olam kwadhi chak wach Nyasaye. Kamoro ma intie kulwe piny mondo olam. Erokamano Jehova Nyasaye jachwech polo kaachiel kod piny. Inyasachwa, Inyasaye moherowa. Inyasaye ma jarit, iseritowa maber. Inyasaye ma jagweth, isegwedhowa. Inyasaye ma jachang, isechangowa. Inyasaye ma nyaka nene, in jaduong' mar ndalo, ok ilokri. Gik moko duto te kalo, kendo gibiro kendo gikalo. To in Nyasaye mangima, kendo isiko manyaka chieng'. Nyasaye ma ok lokre, to Nyasaye ma ok pogre. Kwadhi chako wachni seche machalo kamagi. Alamo Nyasach kwe, gwedhie janeno mara, gwedhie wachni. Wachni okele konyruok, wachni okele gonyruok, wachni okele kwe, wachni okele geno kama geno onge. Mondo mi wach Nyasach kwe okel lokruok e kit ngima ng'ato. Mondo wabede joneno ni wachni tiyo, kendo wachni ngima, kendo wachni konyo, kendo wachni kelo lokruok. Amiyi duong', apako nyingino maler. Kech Nyasaye manyalo, e nying Yesu Kristo ma Ruodhwa. Amen. Kamoro amora ma intie wachni amen. Kuom nyingi iluonga ni Pastor Sam Boyi. Ayalo wach Nyasaye e dala mar Nairobi. Kanisa iluongo ni Cathedral of Praise Ministries International. Wantie kamoro ni Njiru. Njiru kanyo waluongo ni Kangundo Road Worship Center. Ka intie Nairobi, sana ka in korka Eastlands kono, inyalo biro mondo mwachokre nikech namba biro chiwo kanyo minyalo goyo, tichopo godo e kanisa. Wachako lamo saa 3:30 Jumapil ka Jumapil nyaka saa 7. To Nyasachwa ber kendo jang'wono. Osebedo kotimonwa maber, osebedo kogwedhowa. Waseneno tich ma Nyasaye tiyo kendo wan joneno. Miyo aduoko ne erokamano. Adwa ni mondo wadhi e wach Nyasaye. To kawuono adwa wuoyo wach moro miluongo ni gimoro achiel kende ema dwarore. Gimoro achiel kende ema dwarore. Adhi somo e buk mar Luka 10 matindo. Luka 10 matindo 41. Muma wacho kama: Ruoth nowachone niya, Maritha, Maritha, iparori kendo ithagori gi weche mang'eny. To gimoro achiel ema dwarore. Mariam oyiero gima ber ma ok nomaye. Wach Nyasaye wuoyo e buk mar Luka. Chieng' moro achiel Yesu Ruoth nodhi limo nyiri moko kama ne gidakie.
Nyiri manosebe oseyalnegi injili machiel kuom gino ogol kuom jochiende 7 moyie kuom Yesu ni Yesu wuod Nyasaye mokichako luwo Yesu kaachiel kod nyamin-gi. Koro chieng' moro achiel ka Yesu nodhi odgi, to ne gimor ni jawar obiro limowa kawuono. Kendo ne giil ahinya ka gineno Yesu kodonjo odgi. Achiel kuomgi kanoneno ka jawar obiro gi jogene mondo obi olimgi, to neno jawar ok nyal wuok mak obile gimoro. Koro chako loso gimoro mondo mi okete nyimgi. To nyamin-gi machielo to ne ok odewo mar loso gimoro nikech mor mane en go. Omiyo en nogombo mondo obed mane tiend jawar kowinjo gima jawar wacho. To kane obed e tiend jawar mondo owinj gima ne wachore, nikech mano gima nodichgo. Weche mang'eny ne onge go. Gimoro machielo ma dwaro be ne onge. Gima ne pache bende ne onge. Pache mantie gimoro achiel kende: winjo wach moa kuom jawar. Mano ema nodichgo. Omiyo nyamin kanoneno nodich mana gi winjo wach, obed e tie jawar, obed e tiend Yesu. To kone Yesu ni dak iwuoye gi nyamera ma en obet mana pinyni mondo obi okonya tich. Yesu nokone ni mana gimoro achiel kende ema owinjore, tema dwarore, tema nyameru osekawo. Ang'o miyo ne Yesu wacho kama? Nowacho kama nikech noneno ka chuny nyamin-gi, ka chuny Maritha ne omoko kod weche mang'eny manyalo konyo del. Weche mang'eny ma ng'ato pare ka nyalo loso nyinge. Weche mang'eny ma ng'ato nyalo pare komako kendo timo kendo luwo teka gik moko nyalo bedo makare. Ne entie kod weche mang'eny mano mako kendo moko kuome. Mane ok nyal konye korka weche mag chuny. Nikech gima duong'e mohingo gik moko te ok en gik matimo ma okogi. En gima nie chuny ma iye, ma ng'ato yudo e chuny ma iye. Miyo kana wacho kamano jawar koni nyameru oseyiero gimoro achiel kende, tene moromo gimoyierono. En kende modwarore, onge machielo madwarore kendo. To mano ema osekawo. Matiende ka wanyalo bedo kane wane kanisa, wanyalo bedo ni wane chokruok, wanyalo bedo ni wantie kamoro ma jokristo nitie, to kare dwaro kata kod geno man wan godo opogore. Nitie ng'ato moro manyalo dhi e nyim Yesu kong'eyo gimodware kuom Yesu Kristo. Nitie ng'ato manyalo dhi e nyim Yesu ka nitie kod lengo mare achiel mochomogo Ruoth tir, mowacho ni ma ema dwaro kawuono, ma kaseyudo to an sawa. Nitie gimoro mosebedo ka chando chunye ma iye, nitie gimoro mosebedo ka chando pache, nitie gimoro mosebedo ka sande kit ngimane. To kana oyudo Yesu Kristo to wacho ni adieri kawuono tayudo gima nadwaro, kendo koyruok mosebedo ka manyo kawuono ayudo ka. Kare ok owinjore wadhi adhiya gi rumbi kata wadhi gi pacho wawe gima iye. Kasama iluongo nying jawar, kata ka samoro mondo rom kod Yesu, kare onego walok pachwa, walok nyaka kito ma iye, mondo mi wang'e to kare wuoth mwadhiye ni gi ng'ama dhi manyo ni en ng'ama chal nade. Omiyo dhano mang'eny oselal nikech gik ma gidwaro opore gima Kristo ne gitim. Otimo gima opore gima Kristo ne otim. Bet machiegni kode
kendo iluwe, iwacho ni Ruoth opaki, Yesu en Ruoth. Lakini nitie gimoro matin tu, mana matin e kit ngimani, mana matin, mapok omiyi makri kod Yesu, mamiyo kata gima idwaro cha ok nyal donjo kare yo ma okare, nikech iwe mana matin tu. Ok in mabor, in mana machiegni kanyo. To gima ne gitim ema ok itim, itimo mopogore. Nikech dwaro magi kaka ng'ama dhano, dwaro magi itelnegi gi ringruok. Dwaro magi itelnegi gik mineno. Dwaro magi itelnegi gik me pachi paro. Dwaro magi itelnegi gik moko mitimo mondo mi ng'at machielo ne. To mane Maria betimo? To nyamin gi kare ne nitie kod fweny moro manodhi oyudo ni ka dhi mabed piny e tiend Yesu, to gima dwaro abiro yudo kendo abiro ago kanyo, nikech gima osetimona kit ngimana aseneno. To kawuono chako biro machiegni molimo wa, aonge wach machielo, abiro wuotho kode kendo abiro bet piny mos e tiende mondo awinjie gima owacho, mondo ayudie gweth moa kuome. Ineno ka nitie gik moko e kind ngima dhano manyalo sando dhano. Nitie gik moko e kind ngima dhano manyalo miyo ng'ato wach ni ahero Yesu gi dhoge maoko. To dalili mar teko mar Yesu no, kata gweth mar Yesu no, kata tim mar Yesu no e kit ngimane, to onge, ok nere. Nitie gik moko manyalo ng'ang'ana go e piny ka. Watemo gi pacho gi tekowa mondo mi ayudie gino. To gima rach en ni amanye e yor piem. Amanye e yor piem nikech adona piem gi nyawadwa, adona piem gi ng'ato moro nikech gima en go no adona yud moingo mare. Gima en go no ok mora, gima otimo no ok berna. Miyo koro adona piem kode mondo en bedo nene kare. Gima timo ni nyalo bedo maber moingo mare. Emo mi yudo ka oganda mathoth osebedo kod chandruok kaachiel kod dang'ni, nikech piem ma ok kony, piem manono, gik ma ok nyal miyo Nyasaye duong'. Nitie gima ok nyal miyo Nyasaye duong' kit ngimani, mitimo mana nikech ng'at machielo timo. Mitimo mana mondo mi oneni timo gino, mitimo mana mondo ji ong'e ni kare inyalo timo gima kamano. To bang'e oduogo kelo wich kuot. Makata kikalo kiwuotho kama ji nitie, tikulo mana wiyi piny. Ni to wachni en wach matek manade. Wachni wang'ne barandasi. Ok ine mondo ji ong'e ni ang'o matimre kit ngimani. Nikech niketo okang' moro ma ok oromre kodi, mane ok onego ibed ni idonjie, mane ok onego bed ni timo. Adwa koni ng'at Nyasaye, nitie kit moko kit ngima nyaka waloki eka wabed makare kod Yesu Kristo. Nyaka waloki eka wuotho e makare kaka owinjore. Muma wacho ni e buk mar Johana ni umanyo, wasome buk mar Johana. Buk mar Johana 5 wacho kama, 39 nyaka 40. Owacho niya, unono ndiko nikech ugalo ni ka kuom ndiko un gi ngima mochwere. To ndiko gi bende ema nyiso kuoma. To unudagi biro ira mondo ubed gi ngima. Mano wach Nyasaye. Muma tu ang'eyo kendo wawacho ndi, kendo wasomo muma, kendo wayale, kendo wawer kwa kuom muma. To muma wacho gik moko duto watimogo. Watimogi kwa paro ni nitie gimoro e gik mwatimogo. To kare gigi duto te giwuok mana kuom Yesu Kristo.
makare kare gima duong' monego kuongo wang'e kit ngimawa en Yesu Kristo mong'e mokwongo. Kokwadhi e gik mamoko madwarrego. Nikech onge haja mondo mi dhi mbele to ng'at miwuoyo kuome tiwe chien. Onego bed ni ng'ano ni mbele kokidhi koteloni. Nikech ndiko to wan ga ndiko adieri kendo wasomo kendo wayale kendo wawer. To gigo duto te wuoyo mana kuom Yesu. To Yesu no to waweyo. Mondo mi openjo ni to un udagi biro ira mondo ubed gi ngima. Matiende kare watimo gik moko to pod wawe Yesu kando. Pod wakete tenge waparo ni wantie kod ngima, to ngima mochiwo cha pok wayudo kuome. Pok wayudo wachne kuome. Omiyo yudo wantie kod weche mathoth. Kapenjo ti an aluwo ng'ane, ng'ama iluwo no en moteri e polo kose Yesu monego iluw. Dini to ng'eny. An be an gi din ma ae. Dini to ng'eny. Jatelo be ber luwo jatelo. Ok rach. Owinjorego. Luoro owinjorego. To sama iluwo jatelo, Yesu nie kit ngimani. Luw jatelo ka Yesu nitie kit ngimani. Luw din ka Yesu nitie kit ngimani. Kiwuotho e din, tiwuotho e din ka ng'eni Yesu nitie. Kiwuotho kuom jatelo, ne luwo jatelo. Obed ni Archbishop mari, obed ni prophet mari, obed ni en bishop mari, obed ni en pastor mari. Sama iluwe, tiluwe to be in kod Yesu. Ok iluwe kion kod Yesu. Nikech mane en biro timo tich manono kiluwe kod joma onge kod Yesu. Ng'at mokwongo manego ng'ato kuonge mokwongo e ngimani. Timogi. Nikaro nego waring kuome mokwongo to aneno ni kare ngima nitie kuom Yesu. Nikech ka waluinge gik moko maonge kuom Yesu, kata kwa ringo kuom to ni wantie kod ngima. To kare ngima onge gimoro mwango. Wanona kaka opoklo. Emomiyo chieng' moro Paulo nowacho niya, jomoko wacho ni wan waluwo Paulo, jomoko wacho ni wan waluwo Apolo, jomoko wacho ni wan waluwo Kefa ma en Petro. To nopenjogi niya, nitie jogi duto te gin ng'a? Donge gin jok maluwo Kristo? To donge gin giyalo mana Kristo? Ka ng'ato dhi opuro, to ng'ato opidho, to ng'ato biro doyo, to ng'ato ole pi, waduto te watiye puro achiel. To ng'ama miyo gidongo en mana Kristo. Koro miyo kare mangi mongo ni bonego bed ni ng'at mwang'iyo gi wang' achiel mochomo tir. Nikech kata mana honi matimore onge honi manyalo timore ka Kristo onge. Unless ni hono ma fake. To hono ma hono Kristo nyaka bedeye. Ng'ama ne hono mokwongo en Kristo. Koro kaluwo jatelo, taluwo jatelo ka ng'eni ng'ano nigi Kristo. Kendo ang'eni kama entie no Yesu nitie. E kit ngimane nitie Yesu. Kama wachokre no nitie Yesu. To kwa chokre kama onge Yesu, to en kanono. Watiyo tich manono. Karo nego wati mana kama Yesu nitie. Karo nego wati mana koluwo Yesu ja Nazareth, Wuod Nyasaye mangima. Nikech en owuon ma ka wan kuome to wang'eni duto nyalore. Ka wan kuome to wang'eni wantie kod teko. Ka wan kuome to wang'eni nitie loch. Ka wan kuome to wang'eyo ni gimoro amora mwadwaro biro yudo. Ka wan kuome to wang'eyo ni nyaka chang duto te a kuome. Gima dieri ma kuom Kristo. Emomiyo adwa wacho ni ka wantie kuom Kristo to wantie kod kwe. Wantie kod rit maber. Ochielo maber. Yani wantie kod security, wan safe. Ka wantie kod Kristo. Nikech teko duto te mag mudho
manyalo biro monjowa, manyalo biro gore kodwa, mag jowasikwa, ka wantie kod Yesu Kristo. Akoni ok adwar kata tong' kata sere, kata bunde ok adwar. Nikech teko ma en go. Ang'eni kata jasigu biro gi tong' kata sere kata bunde. Jasigu biro gi yo mopogore. Miyo ka entie kod Kristo, nyaka rieko duto mag jasigu go, Yesu ng'eyogi. To biro makogi mong'wangi. Kaeto koni in e ng'ata mayiego. Obedi en tuo matek machal nade ka nitie Yesu. Ta nitie kod yie kuome. Ta ng'eni tuono Yesu biro nyalo. Nikech oja nyalo. Mowacho ni en monyalo gik moko duto, obiro nyalo. Onge matek manyalo tame. Obedi en chandruok machal nade, obiro nyalo. Nikech onge matek manyalo tame. Obedi gin lang chunje mosebedo kagore kodi higni marom nade. To kisemako Yesu e lweti ariyo, ting'eni lang chunje go duto te, Yesu biro loyogi. Nikech Kalvari kanodhiye, nowacho ni duto oserumo. Matieni mera kama tek e kit ngima dhano. Mano mako dhano matek, mane dhano omoke. Mane miyo dhano wuotho koda chiedh nadi. Nobiro kochopo msalaba to koni duto oserumo. Atieko te. To ok notieke ne ng'ata ng'ata. Notieke mana jomo yie kuome. Kiyie kuom Yesu, to duto nyalore. To ka ok iyie kuom Yesu, ting'eni duto ok nyalore. Miyo en janyalo, en jaloyo, en jakedo. En emo kedonwa. Ka in e iye, to nyaka gik magore kod chi, jochinde maricho magore kit ngima dhano, en kende en man gi teko mar loyogi. Onge machielo. Mante nyise ni onge ng'ato machielo manyalo loyo chunje mag mudho, teko mag jochiende, nyaka gik moko masando ji kit ngimagi. Miyo nobiro mondo mi oket ji thuolo. Lazaro kanotho moiki, kanodhi to nochiere. To kanosegole, kanosechier, notwe kod lewni mitiyogo jomotho. Nowacho wach mar achiel kende, ni gonyeuru mondo uweye odhi. Gonyeuru mondo uweye odhi. Mano kende manowacho. Ka Lazaro nosechier, to koni gonyeuru mondo uweye odhi. Matiende kare nitie seche moko ma ng'ato nyalo tweyo. Itweyo kit ngimane. Maum kabisa, maonge manyalo timne kit ngimane. Onge gima nyalo sudo, onge gima nyalo tiyo. Onge gimoro manyalo nere kit ngimane maber. To sama Yesu donjo e kit ngima ng'ato, sama Yesu donjo Nazareth, kaka nodonjo chieng' moro Jeriko, Timeo wuod Timeo, owinja, nokonene, owinjo mana mano Yesu wuod Nyasaye makalo. Kawuono ni Yesu makalo, owinjo mana mau. To chikre mana gi ng'wech. Matiende sama Yesu donjo, nyaka lokruok bedie. Sama Yesu donjo, nyaka kit ngima ng'ato lokre. Sama Yesu donjo, ng'ato nyaka gony mabed thuolo. Sama Yesu donjo, nyaka chag donje. Sama Yesu donjo, nyaka gik moko matek mano tamo dhano, ma ng'ato osewuotho ka piny koluwore ka gi kacha mondo yude konyruok kotamore. Gigo chieng'no Yesu biro gologi. Nikech iseluwori gi jakinda, isewuotho nyaka osiptende, isemanyo nyaka jomariek, nyaka jok matamogi mag piny isemanyo te, to tamore. Akoni ni samise neno ni gigo to tamore ok nyalre. Tim idhi kumu Nyasaye. Idhi kumu Nyasaye. Ma Yesu biro machiegni kodi. Akoni sechego, kata gimoro amora mihere piny kibiro weyo. Gimoro amora mabedie piny kameno ni beyogo, ibiro weyo.
Gik moko duto misebedo kigombo, miparo ni mage manyalo konyo kit ngimani, nyalo bedo maber kit ngimani, ibiro weyo. Gik moko duto te miparo ni chomako ngimani matek, ma ok nyal gonyore, ibiro weyo. Ibiro chako wuoth kod Yesu Nyasaye. Mane mineno ka ok nyal timore matek na en mane? En mane? Nikech kata nene kende, neno mana Yesu no kende. Kata ka ok omuli ti nene mana kende. Zakayo no nena. Oidho mana wi yien malo to kodi kawuono neno ng'ane. Ong'ama chal nade. Pok anene, asegombore to pok anene. Gombore kende manene cha. Omiyo noyudo konyruok. Noyudo resruok. Kendo noyudo gweth. Nikech Yesu nokoni kawuono tinende ni nyaka chieme e odi. Bedi her mondo Yesu dhi chieme e odi chiema kawuono. Bedi her mondo Yesu dhi chieme e odi seche machalo kamagi. Bedi her ni chandruok moro ma in go ka achiel kod gik momaki go. Di her mondo Yesu dhi owuothe e odi kawuono mondo mi olimie. Mondo mi onenie kawuono. Mondo mi obedie kodi e odi. Nikech en kodonjo. Yesu jamadar samodonjo e odi. Yesu Nazareth koro jaod ng'ata dieri malong'o. To odno nyaka bed kod lokruok. Odno nyaka bed kod neno ma ng'ato nyalo timo kit ngimane na dieri. An nanene kobiro e ode kendo biro lima. Nikech jalime to samo limi to lime yo maber. Kendo oweyi ka in maber. Oweyi ka in kare. Ok en ng'ama biro lime to biro weyo ka weche richo. Obiro lime to weyo ka weche duto te gin kare. Kendo gimoro amora maber. To bende ok ojar. Ok en ng'ama jaro. To be ok odewo wang' ng'ato. Mwachi nodhi nyaka mier madongo ka achiel kod matindo. Matiende ok nodewo wang' ng'ato. To bende ok nojaro ng'ato. Miyo kata in kama intie no. Moro kata MCA maru pok olimi. Kata mana chief maru pok olimi e dalani. Ng'ata mane telo pok obiro e dalani molimi. Tomato koro ruodhi. Ruodhi kawuono ni mondo limi e odi. Donge di yie mondo mi miye thuolo mondo mi olimi. Donge di yie mondo mi yawne chunyi ma yie mondo mi olimi. Donge di yie mondo mi irwake odi. Donge di yie mondo mi igwele mondo chode machiegni kodi. Nikech ete koro en ruodhi. Kenen kobiro to biro gi gwethne duto te. Obiro gi tekone duto te kaachiel kod loch mage duto te. Mondo mi otime maber ne ng'ato. Nikech kamoro amora manodhiye notimo maber. Kamoro amora ma Yesu kale notimo maber. Tich jota paro ni kamoro amora manodhiye notimo maber. Kata odi be kodonje obiro timo maber. Onge kamano Yesu dhi kaachiel marach monodong'e. Ber te mane mentie. Ang'o miyo ji ok dwar ber seche machalo kamagi? Ang'o miyo ji ok ohero ber, ji ohero mana rach? Gik maber to ji ok dwar. Gima ber manyalo konyo ng'ato kit gimane ok odwar. To mat mana gonyruok magolo ng'ato e twech. Adwa nalame gi ng'ato seche machalo kamagi. Kamoro amora ma intie, kule wi piny mondo walam Nyasaye. Nyasach kwe, Jehova Nyasaye mangima. Aduoko ni erokamano nikech kuom wachni mosewinjo ka. Tang'eyo ni nitie ng'ato mantie e od twech. Nitie ng'ato ma chunye omoko seche machalo kamagi. Nitie ng'ato ma weche mang'eny oromo kore. Nitie ng'ato mantie kod chuny lit. Nitie ng'ato maywak kendo pi wang'e dok mana e iye. Nitie ng'ato ma kawuotho to duodore aduoda kendo chongere go mogo nikech weche mantie kit ngimane. To seche machalo kamage Nazareth, e seche milime ng'ato. Seche machalo kamage ilimo ng'ato e dhod chunye. Seche machalo kamage ilimo ng'ato e dier ode. Seche machalo kamage ilimo ng'ato e kit ngimane. Miya lamo ne janeno mara. Seche machalo kamage, kamoro amora ma entie, Nyasach kwe, to mondo mi ipare kendo itimne maber.
mondo mi en bo ne ni kare adieri Yesu kolimo ng'ato to kelo ber, kolimo ng'ato to gonyo ng'ato keto thuolo, kolimo ng'ato to kelo lokruok. Nyasach kwe aori seche machalo kamagi. Di mondo mi mule kendo timne maber. To duong' kod pak nondog ni polo malo nikech iber mosiko manyaka chieng'. Aluongo nyingino maber kendo amiyi duong'. E nying Yesu majawar. Amen. Nyasaye biro timo maber kit ngimani, obiro pari. To berne mosiko manyaka chieng', kimako wachne kidi sudo machiegni kode, wiyi ok nokuodi. To inibed janeno kitimo maneno kuom gik madongo ma Nyasaye time kit ngimani. Adwa nalame ng'at moro mapok oyudo Yesu, matiende ng'at mapok owar. Kichana wuon ang'ama war. Taero mondo mi kawacho Nyasaye to ng'ato bo yude warruok. Kech warruok ne magonyo ng'ato kendo keto ng'ato thuolo. Warruok en gima tek, to bok en twech. Warruok en keto ng'ato thuolo. Mieda ni mondo kama intie, kapok iyudo warruok, wachne Ruoth Yesu, abiro iri, iwar dhod chunya. Ruch nyinga e kitabu mar tho, to ndik nyinga e kitabu mar ngima. Akwedo jachien jasigu gi tichne duto te. Kayie mondo iwar dhod chunya, abed jalupni kendo abed jatichni. To an ageni kuomi kendo analuwi. Aduoko ni erokamano. Wachni amen. Kilamo lamono, many kanisa ma ji owarie, kama iyale injili maber, kama ipuonjo ji wach Nyasaye, mondo mi ibed kanyo puonjo wach Nyasaye, itiegri kanyo. To Nyasaye nobedi kundi ndalo duto kendo enoting'i malo. Erokamano. Namba 0722944623. Nono abiriyo 944 623 kata 07331495 mano Airtel. Nono abiriyo 31 495 873. Entie screen ka. King'iyo kanyo biro neno go simu, ka entiyo kod wach moro, obiro poro, obiro wuoyo, obiro lamo Nyasaye, ber biro nenore. Erokamano. Shalom. Duong' odog Nyasaye polo malo. Amen. Ating'o bada ranyisi mar surrender, achiwo chunya duto te, arangi akwayi